Otese mag luto ombulu ochopo e pacho ka kowuok e piny mar Ugiriki otieno mane piny orugodo kawuono. Otesego ochopo e alap ndeke ma Jomo Kenyatta korwagi kod jakom IEBC Erastus Ethekon kod commissioners mamoko manoyango ni otesego ochamo maromo Sh27 million. Koloso kod ute fwambo e alap ndeke ma Jomo Kenyatta, Commissioner Ann Deritu olero ni otese mamoko biro chopo e paw ndeke ma Jomo Kenyatta odhiambo ma kawuono. Otese mag luto ombulugo ibiro chopie kuonde midhi timie yiero madundo kaka Baringo, Ugunja, Malava, Kasipul, Magarini, Mbeere North e kind mamoko. IEBC olero ni gisetimo ikruok duto mong'ith mar neno ni yierogo otimore yo makare. Containing our ballot papers for the by-elections. So far, I'm sure you've seen some of them destined for Baringo, for the senatorial seat. Some headed for Mbeere North, and others will arrive tomorrow. Another 29 pellets containing the rest of the ballot papers for the other constituencies and the wards. The materials have been printed from Greece, and that's where they are arriving from. In terms of cost, we have used about 27 million Kenya shilling to make the printing. So we'll stand together and thank you for taking the actions you did, and we are looking forward for firmer, decisive actions that will guide the electoral process and reward the Kenyan citizen with the leaders whom they deserve, leaders who merit those positions. Ramogi